ohala board mar Kenya Sugar onyiso oganda ni kik gibed kod luoro kaluwore gi report mane ochiw gi duol marango rang'iny mar mwandu e pacho ka KNBS ni nengo sukari kidek medore pacho ka. Board no wacho ni gingirore kendo gitemo duto manyalore maneno ni rem sukari okobedo e pacho ka kaluwore ni dwaro ma sukari osedhi malo kaluwore gi tije mage kod kwan mar oganda momedore. Lydia Okeyo nigi mathoth. Report mane ogol gi duol marango rang'iny mag mwandu e pacho ka Kenya National Bureau of Statistics nyiso ni nengo sukari kidek medore e pacho ka. Kata kamano Kenya Sugar Board to nyiso oganda ni kik bed kod luoro kaluwore ni giketo chenro makare mane ni rem mar sukari ok oneno e pacho ka. Kenya Sugar Board owacho ni sukari ntiere kata obedo ni dwaro mar sukari osedhi malo e pacho ka kaluwore gi kwan oganda ma osebedo ka medre ka kembe matiyo gi sukari e loso mwandu bende medore e thurka. Ma kata bedo ni kembe loso sukari osebedo gi midhiero makagi kacha are higa mokadho. E higa mar 2025 nonro margi onyiso ni sukari maromo tan 613 nolosi e pacho ka kama nochopo dwaro maromo 61% kende mar dwach sukari manie pacho ka maromo tan 1.2 mane en dok piny kapimo gi tan 815 mar sukari manolosi e pacho ka e higa mar 2024 mabende ne en dok piny gi 25% kaluwore gi sukari mane igen losi. Rem makama board no wacho ni obiro kaluwore gi oro manonene thurka e giko mar higa mar 2025 anyate gwenge ma ipidhe niang'. Bende giyango ni lokruok chal kor lwasi nokelo midhiero e pith mar niang'. Board no oyango bende ni thoth niang' mane oseikore ne obeti e higa mar 2024 gino manomiyo thoth niang' ne pod dongo e higa mar 2025 kendo dwoko piny sukari e thurkae manomiyo lor kembe 7 anyate yimbo mar piny Kenya mondo mi ochiw thuolo ne ikruok mar niang' e puothe. Kembe mane olorgo gin kaka West Kenya Sugar Company Limited, Bade ma Ole Pito kod Naitiri, Nzoia Sugar Company Limited, Butali Sugar Mills, Mumias Sugar kod Busia Sugar Industry Limited. Kambi rego sukari makwale bende nochung' kendo ne okotiyo e higa mar 2025. Bende kembe 4 mag sukari ma itawo gi piny owacho ne olor mondo medosgi eka chiwgi ne joket mwandu. Mage Nzoia Sugar Company manomi West Kenya Sugar Company, Chemelil Sugar Company nomi Kibo Sugar and Allied Industry Limited, Sony Sugar Company ne omi Busia Sugar Industry Limited, Muhoroni Sugar Company ne omi West Valley Sugar Company Limited. Chenro makamano nomuonyo omenda maromo Sh2.5 kendo ne otaye kuom dweche 9 manyiso ni chenro mar rego sukari no chung' e kind no. Giango ne piny owacho seketo kenge makare mabiro neno ne piny Kenya okobedo gi rem mar sukari kendo nengo sukari okomedore e pacho kae. Chendo gi oting'o kaso pur mar niang' mabiro monyo Sh1.2. Bende obiro konyo e medo lach mar puothe mag niang' kendo kelo kothe mag niang' maikore mapiyo ka oya e kambi timo nonro mar Sugar Research Institute. Board no yango ni thoth chenro gi osechaki kendo keyo mokwongo igeno e kind dwe mar 10 gi dwe mar 11 higani. Gino mabiro neno ni pur mar niang' e pacho ka oridore. Gichiwo geno ni lokruoge ma giseketo gi gin mosiko kendo biro neno ni rem mar sukari ok obedo e thurka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.